Rumbi malit gi kuyo okwako gweng' ma en Koiperean e ward ma Angata Barikoi bang' yud ringre japuonjre ma nyako ma ja grade 9 masomo e skund primar mar Eikobene Comprehensive konegi. Ringre nyathino noyudi e puoth niang' kobambi mochwe ochinje. Masirano ero otimore seche ma japuonjreno chal ni ne dhi e skul kogwen kadhi timo penj ka nyaka sani janjore manotimo tim makoch ma kamano pod ok oyudi. Jopiny mane nigi mirima bende noriembo apisa mag obila manochopo chwo wang'gi e njore ma kamano okinyi ma kawuono. Kata kamano bang'e no apisa mag obila nokawo ringre nyathino ma gitere kar kano ringre ma kar thieth maduong' ma Kilgoris. Hii shida ambayo tumepata Engoberia ni shida isiyovumiliwa hata na mnyama. Hii miwa ambayo tumecreate forest hapa ya kuja kuwa forest ya kumaliza watoto wetu na kutuangamiza, miwa iende Kitura hapa iwe flat, na kama haitakuwa hivyo, sisi kama society ya Ang'ata Barigoi tutahakikisha tumefyeka hii miwa kwa kutumia mob justice, kwa sababu huyu mtoto alikuwa anaenda kufanya mtihani ameangamiza huyu mtoto na kuangamiza wale walio darasani ambao hata hawatafanya mtihani na kupita kwa njia iliyo sahihi. Mimi ninaomba serikali ya Ruto asikie kwamba hii Engoberia kuna shida, na hii shida ambayo tumepata Engoberia, sisi hatukubaliani na hii shida, na wale watu wote tunataka wale walikuwa registered morning today walikuwa registered kuja kufanya kazi. Tunataka hawa watu tujue walikuwa ni nani na nani wale walikuwa registered, ili tutafute yule ambaye amefanya kisa hiki, kwa sababu ni yule alikuwa anapanga, ni kumaanisha alikuwa anakuja kufanya kazi hapa. Huyu mtoto kwanza amefanyiwa raping.